to kata ng'ano gone kura kata ng'ama nokogone kura acho ni ng'ane mae wuonwa manyo wuoyo ni dhi mana mar adek e wach mar tero ji e polo ni. Chieng' moro nowache kanisa kendo noluwo wach dho ja kanisa ja padri. Koro nowacho ni padri owacho kende ni ji owarre. Koro nowacho ni ji owarre to ka ok ji nyal warre to ji odhi e polo. Ing'eni weche ma kamago kawuok e piny ma ji osetho yo ma ok pok ong'ere nyaka sani. Kaluo kucho ni wacho ni ka ng'ato dhoge kier kamano to dhoge kier mane weche nek. To ne ichako nono ni bed nitie ng'at moro e alwor ka ma dinise wit ngimane yo moro mani chich go ni owito ngimane e lwet dhano. Nikech nitie joluo ne wacho ni samoro remo idho ng'ato. Koro ker ni wan kaka jogo ma ochung' ne ratiro mar dhano wasechako penjore ni to bini nitiere remo moko mano osechwer koa e lwete ma dibed ni idhe. Nikech ng'ama kamano koro nyaka tango. Mar ariyo en ni gima kama kanotimore e pinje mamoko. Nikech sani wan gi chik mongirore ahinya mopogo migepe kaka osiepna osewacho. Gik mar ker osebedo ka wacho gi gin gik moromo golo ker e ofis. Impeachment. Makane migao ma ochung' ne chike loso chike miluongo ni lejiko ne nigi tegno to sani emi loso motion mar impeaching the president because ker idwaro ni ochung' ratiro gi chik morito piny mako ketho. Achiel kuom gik minyalo golgo ker e ofis en dhok makiere ni. Yes. Gigi ok ni onge kum manyalo wuoke. Nitie kum manyalo wuoke. An kaka an joka achiel kuom jogo ma kedo ne ratiro mar oganda. These issues are worth an impeachment motion against the president. To bende nyalore Kenya montie sani kirango od bura ma en lejiko ni mo loso chike kendo to kodo nyalore kodo ok nyalore ok wanyalo wacho ni ok nyalore kapok oteme. Seche gi mane wadwaro ji morengo ndalo mane en lejiko. Kata in siasa ka nitie gik moko mitimo kata ing'eni ok nyalore titimo for their nuisance value. For their constitutional value. Ni mano is what should happen. Koro ing'iyo jok madhi gwede ka lakini kitime to dhi chungo weche mineno makier gi. Nikech kata jok mise wacho ni kwano nosebedo kadho gi kiergo. Gin jok monego inyalo gol e ofis gi bunge. Moko gin waziri. Moro ndalo moko nobukore ni en koro ranga miyo mane min pacho dala ka ndalo moko. Ni modwa dhi laye. In mano be gima wuok e dho ng'ama waziri. Mano no wuok e dho Moses Kuria. Jalup ker be okinyi godhiambo dhoge kier. Koro wano wacho ni samoro nitiere jomoko mane ker osetere polo ma samoro rembe gi hidho ker. Koro en ng'ama onego tango kabisa. To kane mane manye timore to joluo ne wacho ni koro nyaka many kaka idhime. To kinega koro ok jaluo. Nikech koa e oganda moro ma samoro tero ji e polo no en sport mikawe mokombi. Ting'eni mano koro konye tek. But gimwatemo wacho en ni kaka ker morito pacho nyako para ahinya gimodwa wacho nikech gima chando ker gi jok mineno luorego en ni pod gin e campaign. Gin gipani pod gin e campaign. Kasamo nyise gine gi yawo sava to giwacho ni ne giyombo. To ka gidhi e pap to gichalo jok ma pod campaign nikech pod ok gin gadieri ni ne giyombo. Koro ka diere ne giseyombo magi gin e loch magi gichamo muma mane gichamo giduto tarik 13 dwe mar 9. To koro wadwa neno ka ker bedo kaka wuon pacho. Wuon pacho en ng'at moro ma ok bwoga ma chunye liete ma gimoro mathin osemiyo chikore mowacho gik ma koro wachorego. Koro wan kaka jok morita ratiro mar oganda miyo waluoro nekech e Kenya ka wasebedo gi sirikal mane force ji into exile. Machiegni cha wawito Misere Mugo. To Misere Mugo no
thoth ngimane nodak oko nikech noluor ni sirikal mane nitiere loch ndalo mane opuonjo university ne chal mane dwa lal gi ngimane. Koro gik ma ineno wuok e dhokeri gin gik mosetimore e Kenya ka. Kendo gik makelo buok ahinya ne jogo kaka wan jok ma ok lingi wach makwero ji. To kwadwa bedo gi piny mane ka pachi opogore gi mar ng'ato. To gimo nyalo paro kuomi en niya, nobuogi mondo iringi ae Kenya ka, kata oketi ni kes moro mondo tweyi, kata oteri e polo kako wacho ni en modwa tero ji e polo. Kamano. Yes. Gima hii kanyo